Jodak Ainapkoi kar chungur bura ma Belgut onyiso ywak ka giwacho ni owegi oko dongruok ma kor gwenge. Kutelni koda Isela Ngat, jodak wacho ni onge dongruok makare e gwenge ahinya to apaya nok mar tich ne rowere kod stima bende onge. Ng'at wacho ni rowere ma kwan gi romo 61 nosetieko mbalariany kod mago mosetieko sombgi e skunde mag tiegruok onge tich ka jal moro manigi somo rang'iny ma masters chuno mondo mi odonjie ng'wedo chai kod dwaro mondo mitend kaunti nondik jopuonj ECD 13 mosetieko sombgi. Kora Josephat Chepkwony wacho ni miere 288 e gwengego onge kod stima. Okwayo piny owacho mondo ger kar thieth machiegni mondo jodak bende oyud thieth makare. We are requesting at Ainapkoi community that if this is not taking place as from tomorrow, we are going to take drastic action. And they should know that as the time goes, 2027, that they could be next year. Tuna watu wasomi hapa. Hakuna kazi. Wengine wameenda kuchuna chai jebon, na gabi, wengine wanatumia chembe, wana kazi ya mkono. Tena wasomi. Hata kuna kijana mmoja hapa iko na masters. Anachuna chai, mtu anachuna chai kwa nini? We are requesting, we are demanding that we also have an ICT hub in our areas of jurisdictions, especially this Ainapkoi village. Another thing, we are also calling upon the leaders to establish for us an health center here in Ainapkoi. And lastly, I've said that we have a piece of land that is around the Ainapkoi location. It requires to be established with the health center that will help the residents of Ainapkoi. Tunataka kula ya kupeleka maziwa. Juu tunauza maziwa yetu kwa bei ya chini. Lakini tukipata kula tunauza maziwa yetu vizuri. Ya ine sasa tunataka tena police station Kapsaragi.